Mombasa kawang'eyo kaka ochumi mar piny Kenya dhi sani endi oko kinyalo winjo nyalo kawo kanyo mondo ba twak ni to jodak ma kaunti ma Mombasa to wachang'o kalwe kod ochumi mar piny Kenya nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto kaw telo higa mokalo. Erokamano ahinya Ali Abich, awinji maber ahinya kowuok e kaunti ma Homa Bay, kendo awinjo kaka ji Homa Bay wacho kaluwore gi tel Kenya Kwanza to chutho higa achiel nyaka ne gikaw telo. An bende kawuono abiro agoyo tach e gwenge ma Kongowea kama an badwa na wuoyo gi jodak kaendi awinjo to gito giwacho nang'o tend Kenya Kwanza nyaka ne chakre higa achiel koro singo mane ochiwnegi ber mane magineno rach mane mantiere nyaka sani adwa mana awinja ni to gito giwacho ang'o. Suda kae madhi kato chakna chaka gi nyingi tinyisa ni sani waneno ka wantiere higa achiel nyaka ne tend Kenya Kwanza kaw telo. Akiani ineno ka telo ni chal nade, ber mane misenene, rach mane misenene, singo mane ochiw bineno ka ntiere mosechopo nyaka sani. Chakna chaka gi nyingi amakoni Nyinga Margaret Owiti. Agoyo erokamano ni Nyasaye kokelo ka odiochieng' ma kawuono mondo uwinj dwach jopiny mano golo kura kata nok ogolo. Agoyo erokamano. An pek maneno wan gi sida. Onge ber moro mwaneno nyaka koro jatelo ne kaw telo nyaka koro higa. Chon ne wan gi pesa ok wadog e ot. Waloko biashara kacha. An mama Tima iko watoto Tima. Kidhi loko kacha jo count ko kao ginene kao pesa kuomwa kucho. Kendo kocha kwa biro ka kendo gikaw pesa. Koro waneno ni gimwatimo onge. Wachung' mana kuom Nyasaye to onge gimwatimo wan gi sida to kendo wabambanya. Sani nengo mwandu mokwongo ni timo ohala mane tineno ka nengo mwandu samoro kudhi nyiepe duka kidwa ng'iyo sani to gi kinde mokalo kata telo mokalo ineno ka chal nade to singo mane jatend piny Kenya ochiwo ni fungruok mar ngima dhi bedo nyaka sani in iwuon ineno ka chal nade. Singo no timo mane wamon wating'o badwa onge gima waseneno maber. Onge gima osene maber, onge gima waseneno. Kata sani ka olo mwandu kachacha kiuso to ino ke yud gimoro yudo 200 samoro ikoso. Erokamano ahinya. Wayude jadak machielo suda kae to chakna chaka gi nyingi tinyisa ni higa achiel sani nyaka ne tend Kenya Kwanza chak tich ineno ka weche chal nade. Erokamano. An iluonga ni Kayara atiye leba kae wauso kuoyo kokoto lani building material. To gima waseneno nyaka ne sirikal ni donje telo tek en mane deruok dhano tek waseyudo tabu. Gima wauso kani sani ana uso kuoyo agolo kuoyo Malindi. Chon agolo kuoyo tan achiel ni chula 1,500. Sani kuro donjo 2,500. To bei kidwa tere ne customer bei kata mi mana bei machoncha emono no chuli. Koro en hinyruok. Nyithindo bende tiyo na kama pakia kuondgi nyithindo gi odenyo amba adwa ni ng'ad pesa gi mondo ayude gimoro gimbe gi ywako gidwar. Koro en hinyruok ba wahinyore kae. Ang'eni kama untiere ni be iwacho gani en sekta mar Jua Kali to kan wang'iyo campaign mar jatend piny en ni sekta mar Jua Kali ni dhi ting' malo mondo mi giyud fuong'ruok. Akia ni un kaka jogo manie sekta mar Jua Kali kae be fuong'ruok ni unene? Ndiyo kwane fuong'ruok ndalo man jogi campaign ne gibiro nyaka karwa ka. Ma kowuok to moro donjo kowuok to moro donjo. Mane gichika nyaka ni gibiro kawo na kijende 4 kae. Mano gavana president be nopiti aka nowacho. Nyaka sani pok aneno ma koro kijende gi ola kae mag sani gidonjo nyaka yore gimanyo shortcut. Mag dode ng'ato yud gimoro. Ke tich be kora tin go kae kaka kony kijende gi tek. Kamane ayude jadak machielo chakna chaka gi nyingi tinyisa ni to ka itimo tich mane to higa achiel nyaka ne tend Kenya Kwanza chak tich in ang'o ma diher wache? Ana jadak ma Mombasa kan giluonga ni Duke. An gi kanta ka timo light transport ating'o mzike mag ji. Higa achiel nyaka ne bwana ni kaw lodge nyene noketonwa gik mang'eny sana. Nowacho ni mafuta nyalo loronwa piny to wajoma bende watiyo mana gi pes loan matindo tindo. Sani kata loan kikawo polis bende ndara kiketo gari polis ng'wech koni gi koni yani weche mang'eny matindo tindo masane wakwamo nyaka gi loan mwakawo gi sani ok wanyaka kata chulo. Wahinyore wa jo Mombasa ka kech wan mabor ka wabiro manyo to bende kaka sani piny sirikand ni terowa ok ober gi wananchi ma kawaida nikech nowuondwa ni wachako gi piny kwa dhi malo to sani waneno mana ni malo ne makoro ji nitie te nikech wajo piny ok newa kata gi wang'aria. Koro wan wajok gi sirikand ni gima dang' watim wakia.
Iparo nang'o monego bene temo nikech ang'e ni untiere be kaka jopiny nitiere jood bura mawakilisha monego bene chwalo twak makamagi. Be ineno ka twak makamagi twak malong'o kata ka od bura to be ineno ka nitiere okang' mikawo mar temo rakore gi midhieche ma samoro ikone ukale. Koro ka od bura kanyo masani ka jopiny nigi weche gi moko mabeyo to ka weche odhi e od bura kucho to pesa sani tiyo kucho ma kata jopiny ok winje piny ka. Pesa mondi tiyo e od bura kanyo ma kata wan jopiny mapiny onge gima wanyalo loso mwater kata nane bunge ma area wani mwatene ni wan gi shida ma kama area mwatiene onge gik ma gigo konyowa. Sani en ni japiny sacrifice kaka onyalo chiewo oyud gima onyalo chamo no cham ka en onyalo yudo gima onyalo chulo go loan mare ochul. Lakini piny sani tek mafuta mane bwana ni aidiwa sani mafuta mondi imedo kinyi godhiambo moko wang'eni to wadwa konyore nang'o wa jopiny ma kawaida. Kamana ahinya wayude Pastor Jadak machielo chaknochaka gi nyingi to ichakna ne kaka achiel kuom vijende mantiere kaendi wang'eni achiel kuom singo mane piny owacho chiwo ni vijende ne dhi yudo thuolo mag tije to chutho kaluwore gi chenro mar gero udi. In kaka kijana mantiere e kaunti ma Mombasa ka nyisani to thuolo mag tije gi bineno ka in kata vijende weteu oseyudo gi to weche chal nade sofa chakna gi nyingi. An iluonga ni An Felix Odhiambo, awuok kaunti ma Mombasa kae. To an gima nya wacho en gima achiel ni no promise wani dhi miwa kiwa to pok waneno akiwa nyaka sani. Koro wakwayo joma nwagone gi kura mondo mi wambe gi parwa gi kaka no wambe watimo ne kaka maber kaka no gineno. Onge wach ma manyane wach kendo mopogore gi mano amba atemo mana kwa ne jo ajiwo mondo watem winjore gi jotendo monwagone kura ero kamano. Lakini singo mar thuolo mag tije bineno ka rowere ma samoro untiere godo e mta king'iyo kinde machon to gi nyaka ne tend Kenya Kwanza chak tich nowach ni thuolo mag tije ne dhi medore to gi programs mopogore opogore mag neno ni vijende yudo tije kata yudo pesa machalo mag hola. Akiani bineno ka ujende donjore gigi to be gigi konyogi koso ji oling'aling'a e mta. Okane ka jogi sugli ka go kata dichiel ni kata sani mokwongo an marach Mombasa ka an marach makata gari ochunga poka yudo kata tich chakru kinya donj ka mala ma Nyasaye ayude kata trip mar achiel ater onde ka timra nade ayude kata madonjo go ot onge adier Mombasa ka onge Kero kamana ahinya. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV mago mana pach moko kuom jodak mantiere e alworane ma Kongowea ka gigolo pachgi kaluwore gi higa achiel nyaka ne piny kata ne tend Kenya Kwanza chak tich ka thothgi wawinjo ka ywak ni ber magineno tin rach magineno e machal ne ng'eny. To mago mana pachgi wauchikane itu wawinja ni to jomoko kuonde mamoko wachang'o to gi e sani kowuok e kaunti ma Mombasa nyinga en George Aoko watude kodi Cleophas Oluoch. Aya agoni erokamano ahinya mano George Aoko kenene kar kanyo kowuok e kaunti ma